Chiro ma Gikomba kwano lal maduong' bang' mach muoch kendo wang'o bath chirono. Majno manomuoch kar saa 9 otieno ma kawuono nowang'o kuonde uso wuoche machiegni gi Lamu Road mayudre Pumwani, ka jodak lero ni majno nolandre mapiyo, gino manomiyo reso mwanduno obedo matek. Johala go ywak ne sirikand kaunti ma Nairobi kuom yulo kendo koso keto ikruok motegno. Agilero ni nyamburko mar kedo gi mach ne odonjo modeko kendo tieko pi mana mapiyo bang' donjo. Mabiro ka ywak osegol ewi wach mach mawuok e kinde ka kinde ka onge ikruok mowinjore kuom tend kaunti ewi kedo gi masiche mabiro apoya. Hii moto ya leo imetushitua, maanake imetendeka siku ambayo ni ya Sunday, na mara mingi sisi traders ambao mnatuona huwa tunachukua stock on Saturdays ndio tujiprepare kuuza on Monday. So hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stock. Kuna wale walikuwa wamechukua stock ya 100,000, 300, mamilioni. Hii eneo hapa hivi kulikuwa na ma stores, 2 floors of stores, na weekend tuna stock viatu mingi, kwa hivyo tulikuwa a lot of shoes zilikuwa hapa, more than on an estimate more than 5 million of shoes zilichomekea hapa, because if you calculate a bale ni karibu 8,000 na kulikuwa na maelfu ya mabales hapa. Kama serikali inaweza hata tujengea soko mahali hatutawahi chomekewa, watujengea, sababu mimi kama mimi hii ni miaka 4 kuchomekewa, unabaki bila kitu. Na ile pesa tunafanyanga kazi huku nao ni ya maroni, ingine ni ya Sairok. Tumeishi tu kuamshwa usiku ati kunachomeka, kunachomeka. Wafanyikazi wenye tunafanya kazi na wao tulinunua mizigo jana, ndio next week tuwe tunauza. Hakuna kitu tumeokoa hata nini. Na tuna watoto shule, tuna watoto university, na tunalia machozi, tunashindwa watoto watasoma na nini.